Ni ariyo gi osechalo nade chenro mar Ramogi TV kelo ne joneno mage. Okay, gi nyinga iluonga ni Wickliffe Omondi kata midusa mar weche mag pur. Gima nyalo wacho ni Ramogi TV osekonyo ogandawa maduong' kabisa. Ka wadhi e program mar Adore Nyaka Black mapuonjo weche meke pur, osekonyo jowa kabisa weche mag pur gi pith masani. Omiyo iyudo ni teknolojia ilago miyo jowa kata vijende mathindo thindo nyalo dhi e pur manyasani kata pidho gwen kendo konyogi e yuto margi. Omiyo an kaka sani anyalo jiwo ni e puonjno onego bedo mang'eny kata jiwo mondo jowa omed bedo gi yuto kabisa. Gima nyalo chaka jiwo jo Ramogi TV ni mondo gikonywa godo kendo ni e weche mag pi galwora mondo gijiw mondo weche meg pi ma jowa modho kata weche puonjo kaka jo onego modh pi maler kata kaka jo onego dagi alwora mar e bombe wagi. Omiyo mano gima nyalo wacho ne jopiny kendo wanyalo kwayo Ramogi TV mondo wadhi watiek maber. We watika ne kod janeno achiel kacha ka nigi nyingi ting'o sana ginang'o mosemori higni ariyo sani nyaka wachak chenro mag Ramogi TV. An John Otieno Mbei. Ramogi TV ber kabisa nikech nyaka nochakre omiyo ji mor nyaka de mor an bende amor. Koro Ramogi TV kanyo jane gik moko biro mitimo. Ramogi TV omiyo ji oyudo kata gik moko mag nyithi skul gikonyowa ka kendo koro gimiyo wayudo ka mor ng'eny gik moko timore mabeyo. Omiyo nyithindo matindo ka yawo TV mar Ramogi omiyo wamor abe amor kod Ramogi TV. Kapok adok e suya ka wach moro ami kaendi higni ariyo nyaka wachak Ramogi, ang'o gini mosemori Ramogi? Gi nyinga iluongo ni Polo Tewa ajaka nyadaka. An Ramogi TV osemora e weche mag kipindi mar Balakwasi, ang'e kaka ji dak weche mag jodongo. Mar ariyo Monday chieng' Victor kelonwa weche mabeyo manyonwa gik motimore juma te. Mago gik mosemora. Gima medo mogik mar monego Ramogi timnwa en weche mag puonj mag nyithindo mag sikul.